Piny owacho pogo moko kuom gwenge mathurka kendo koro gidhi bedo kod tend loch nanga manyien. E gwenge ma Nyanza, gwenge moyude sub-county manyien oting'o Suba, Bondo kod Karachuonyo. Kaluwore kod Miloe mayango pok makamano moketi e gazet moyiedhi ma piny owacho, gwenge moko bende ochugnegi division, location kod sub-locations manyien. George Bati miyowa ler. Kokalo e oboke moyiedhi mar piny owacho, gwenge maluo Nyanza oyudo sub-counties manyien 5 ka kaunti ma Homa Bay ema oyudo kwan mamalo mag sub-counties manyien. Kaluwore kod oboke no, kar chung' od bura ma Bondo oyudo sub-county manyien miluongo ni Usigu. Suba koro dhi bedo kod sub-counties 3 manyien koting'o Suba Central malog tich mare dhi bedo Sindo, sub-county ma Suba West malog tich mare dhi bedo Sena e Chula Mfangano kod Suba South malog tich mare dhi bedo Magunga. E kaunti onogo ma Homa Bay bende omed sub-county machielo ma iluongo ni Rachuonyo West. Kaluwore kod pok makamano, paro mopogore medo wuok ka moko kuom jotelo sayo tend migao mar arita kuom dewo gwenge moko ka moko to jwang' e pok makamano. Jaod bura ma Suba South Karoli Omondi okoni ma en okang' ma gisebedo ka gikedone kendo koro dhi chwalo chenro mag sirikal machiegni jopiny kendo chuogo thuolo mag tich ne oganda. Gigi becho kabisa nikech gikelo gige sirikal machiegni gi raia, joma dhi yudo tich dhi yudo, kata kikawo polise kata kikawo jopuonj, namba dhi medore. Karoli bende koni bang' yudo pok makamano, koro geno margi en yudo Suba County. Wadwa ni gibi gikonywa ka wamanyo Suba County. Kech Suba County ne nitiere ndalo mane ndiko katiba 2010 kaka jokuria kata gi joteso. To ne obedo gazetted nikech no okete district tok higa 1992. Moko kuom jopiny bende osiro pok makamano magikoni dhi jiwo weche mag arita e kor gwenge kendo jiwo weche mag tije kaachiel kod pok mag mwandu mawuok e piny owacho. Kama locho nanga nitiere machiegni, security nyaka koro bed mabeyo. Security mosebedo ka chando moso Homa Bay kata kidoko the other side mar Arojo gi Westward wasebedo gi shida mar insecurity. Wanano ka loch nanga dhi miyo koro security dhi bedo maber. Nyocha wan gi sub counties wasebedo ka wan ga 2 nomedwa mar 3, sani koro wan ga 4. Sub locations momedigi nyithindwa ema dhi donje. Mano employment omedore e kor gweng'. Koro aneno ni joka bonyo Kanyagwaro bi dwaro mondo mi odhi all the way to Awasi kata Ahero mondo giyud services, kata gibro yude machiegni kanyo endo Rabuor. Mokwongo kelo tije moloyo to ne wan rowere mosomo kata tije mag lwedo gi, nikech iyudo ka samo ger kata sub location to idhi dwar mondo gerne chief of the sub location kata mana ot, wan gi rowere motimo plumbing, otimo building, mano dhi bedo gima ber ne gin. Kato bedo ni pok makamano kelo mor e chuny moko kuom jotelo kod jopiny. Jaod bura malego Usonga Samuel Atandi okoni okomor kaluwore ni gwenge malego Usonga okopogi kata bed ni motelo ne gisechwalo kwayo mondo miye sub-county manyien. 2022 kapok wadhi yiero, ne otim nyaka public participation Alego. Mane wandiko, report no wuok, Alego no was due for subdivision. Alego nego bed gi sub-counties 2. Nikech Alego ene constituency maduong' molo constituency system. Tiene ni mondo Alego yud gigi nyaka dhiago chonga piny. Ni either jogo jo sirikal go tano kanyal go chonga piny. Ka koro paro medo wuok e wi pok mag gwenge, geno mar jopiny neno ni jotelo mabiro yudo telo e gwenge manyien go biro tiyo mar chopo dwach oganda kendo ting'o malo dongruok mag gwenge go. George Bati, Ramogi TV. Erokamano George.